Odhiambo matarika par kod abirio dwe mar 11 kod abich nyakorom gajuang machiegni ahinya chenro en rameny piny e Ramogi TV odiochiengni mabende kepo ochakore ayanga mar obila e pacho kae e centers 400 e pacho ka mangima kabende igeto kawo obila mar 10,000 nyakorom gajuang ma en kwan mogika mano osekawe pacho kae kepo machal kod magi mami wadhi bedo kanyo gi twak gi jalony weche magarita ma en Tom Nduku wadhi ng'iyo kepo mar obila kaka chenro no dhi nyakorom gajuang no mar jopiny kaeto gigo abe no obila ng'iyo kane ng'iyo kane nitiere jomoko mane ywak nyakorom gajuang ni no golgi e yo ma okare wadhi ng'iyo ni to dwaro gin mage to bedo nade bang' mano duto e rameny piny kodwa mbaka lae nari 3-6 nono wantiere live Facebook Ramogi TV KE mbui mar SKCL gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magi thondweche nitie samane wadware ni mondo ODM onenre ka gima en chama mantie en sani ka nitie samane wadware ni mondo wamiya gwamwonya lego bedo nere ka nyocha en dhano en sani. Jakom Don Bura mar ODM Gladys Wanga osingo ne gibiro wuotho e twech achiel kaka joka ng'ato. Yudo ni koro age beto hinyo ahinya nikech yudo jok moko gin 29 jok moko ga 30. Go lai nikech wach mar ning'o wang'. Ka ning'o wang'a kiny sana aning'o marach. Chenro mar kawo obila ochakore ayanga ka kuonde moko rawere oywak ni owegi oko. Gedo mar apaya ma Huyanga ma owuok Rironi ka ochomo Naivasha nyaka Mau Summit koro dhi chakore giko mar dwe mar 11 higani. Jaloko en Wilson Ochuka machiegni nyakorom gajuang nyinga Lydia Okeyo. Chenro mar kawo obila no bagi counties mopogore makaluo kamara were ne owuok oko mar temo hapgi e chenro no mano dhi nyime e tung Kenya mangima. Aka reporter mar Wai County ma Homabay Ali Abich leronwa rawere mane orem yudo thuolo e migawo mar obila no nyiso ich wang' margi ewi kaka no golgi e kinde kepono. Chenro mar kawo krutu mag obila ne odhi nyime gwenge mopogore counties makaluo chenro mabende ne geto rowere 10,000 e piny Kenya mangima madhi donjo e bad migawo mar obila e pacho ka e county ma Homabay chenro ma kamano ne obagi e log tich mag sub counties mopogore ka e sub county ma Homabay chenro mar kawo krutu mag obila ne obagi e tesend obila ma Homabay kama rowere ne wuok e oko mar temo wapgi. Apisa mane wuok e log tich mar obila Daniel Ashikobe mane otelo e chenro no okoni ne otaye kalure kod chike. Shughuli ya leo imekuwa nzuri. Tumepata hawa vijana wameweza cooperate. They have reported on time and we have continued to conduct our exercise without any problem. We are intending to recruit a reasonable number. According to our slot, is around 16. We have several areas that we are assessing, starting from age, and then there is academic qualifications. There is academic qualification, physical and medical assessment. Ma opogore kono notese mag rowere nitie mathoth mabende ne rangogi e kinde no kama ne ogolo oko rowere mathoth e line to neno wach mar ning'o wang' bang' ka thothgi ne orem ning'o wang'gi kaka ne idwaro. Moko kuom rowere mane ogol wacho ni ber ka sirikal golo oko wach mar ning'o wang' magi wacho ni tamo rowere mathoth yudo tich e bad migawo mar obila e pacho ka. Yandi migoli ne line bende nyalo mako dhogi nono. Koro sirikal winjo be ni ong'iyane na wach no mar kawo ji no. Go line nikech wach mar ning'o wang'. Ka ning'o wang'a kiny sana aning'o marach. Koro ng'eni mano owinjo be ni sirikal ong'iyane na wach no jothurwa. Nikech ning'o wang' ne gibaga matin koro nochuno nyak gigola. Koro next time God willing abro chaka temo kendo. KDF nasetemo last benoko ingiana. Mano gole KDF tielo gi ning'o wang'.
Stamili Odhiambo, achiel kuom rowere manoremo yudo thuolo, wacho ni osetemo api okengi adek, to pok oyudo thuolo madonjo e bad migawo mar obila e pacho ka. Nwadonjo to nokwayudo chance nokokawa nikech achiel ni dwaro certificates mar good conduct. Gi geno nikech ang'e ni sa Nyasaye maber kosewacho to biro timore. Pod an gi geno makata ko biro next year pod abiro temo kamano. Chenro ma kamano bende ne odhi nyime e kaunti ma Kisumu, Kaya Lap ma Jaramogi Oginga Odinga Sports Ground. Apisa mar obila mane ochung'ne chenro no ne oyuago kwan mane piny mag rowere mane owuok oko matemo wapgi. We had 93 clean civilians. That means Form 4 graduates and 12 NYS. Only 46 managed to finish the rest, and the 46 are now awaiting to undergo medical examination. With respect to male candidates, the female candidates' turnout was very low, but the male candidates' turnout was very high. Kamoko kuom rowere mane osetieko tiegruok margi e National Youth Service NYS mane ok oyudo thuolo ne onyiso ich wang' margi bang' kane okirgi oko ka giywak ni rowere mathoth onge kod tije to ka thuolo oyudore monego ondikgi tikirogi oko. Jo youth ne sama unochikwa ni wan gi higher chances mano ne ubeni kao, lakini kano chopo kachacha yudo ni koro age beto hinyowa ahinya nikech yudo jok moko gin 29 jok moko ga 30 to strictly koni mani dwaro recruitment ni dwaro jo 28 years and below. Because our birthday now was on 14th this month. Mapa ni akalo gi week achiel. To no kaparo ni mano imne nyalo bedo reason mar disqualification mara. Alia Beach, Ramogi TV. Mane tok madhi bedo gi Tom Duko Nyakorom Gajwang bang' wechegi manyien wadhing'yo kaka chenro go haina owinjo bed ni bedo ntiere ywak mosegol gi jo Kenya kaito bende ntiere dwaro mar obila duto wadhi bedo gode twak makamano. Wang'yo mago mag siasa duond bura mar ODM omako chung' motegno ni ok gibi bedo gi pogruok kata nade kendo giramo ne gichopo yiero maduong' gi duol achiel manaka ogai machon Raila Amolo Odinga noweyogi. Maler mano ochiw gi jakom mar ODM Gladys Wanga kolie koni yiero maduong' mabiro ODM biro bedo gi mbi. Jafo marwa Eric Owenga ntiere kod ler. Bang' nenore kama apaka motegno goyo duond bura mar ODM ahinya to tok lal mar ogai margi machon migosi Raila Odinga, jakom mar duond burano Gladys Wanga nokoko mar chiwo ler ewi duond burano. Thoth johera mag ODM osebedo ka chunygi penjore kaka ODM biro dhach tok nenore kama kuom jotelo mag duond burano wechegi pogore. Kwa ajili ya taifa nzima kwamba sisi kama chama cha chungwa tuko imara, tuko pamoja, tunasimama kama viongozi ndio tujenge chama chetu. Ingawaje saa zingine tunaweza kuwa na kutofautiana kwa maoni, hiyo isionyeshe ya kwamba ODM inasambaratika. Na wale ambao wanasema ya kwamba ODM itasambaratika, tunawaambia mtangoja sana. Wanga olero ni kaka duond bura mar ODM onge gima biro baro gi diere kendo gin kod geno gibiro bedo kod mbi mapek mondo ne yiero maduong' ma higa 2017. Adwa kwau kanitie samane wadware ni mondo ODM onenre ka gima en chama mantie en sani. Kanitie samane wadware ni mondo wamiya gwamwanya lego bedo nere ka nyocha en dhano en sani. Jakom mar ODM Wanga notelo jotelo mag ODM Nairobi e serombul ni jachung' mar kom ward ma Kariobangi North migosi Michael Ouma Majua malaro komno gi tiko mar ODM. Thursday, Wednesday. Tujitokeze kwa fujo. Mheshimiwa Wanga ametuambia kuwa unaangalia tu nimevaa t-shirt ya orange ya ODM. Jina ni Michael Ouma. Tanadwa kwa ukaka Nyawang'aya. Masani ile njatelo mar chama kaka jakom. Adwa kuwa ugimos. Adwa kuwa ugimuolo. Adwa kuwa uging'uono. Inyalo bedo kata ni ngi wach go usni. Lakini mondo wami agwambo heshima. Mondo wanesni chama pod nigi teko. Mondo wagol nyier midhi nyier wago kura e chama mar ODM. Kom mar Kariobangi North no oyo jochung' bura kamoting'o nyaka mar DCP kaachiel gi UDA. Seche mane ODM ogoyo kambi skul primary mar Kariobangi North, duond bura mar Kenya Patriotic Party bende ne dhi nyime gi kisera mare alwora ma Darfur. Abiro Darfur area ka, abiro miyo vijande gi wamama
tank nikech nitie problem ma pi Darfur area ka, so negibiro bagi ng'isa problem magi ba already ase solve problem magi achiel, ase kelo negi pi maler and all the time. ODM ramo ni gibiro dhi nyime gi bede sirikal mar broad base kendo onge ng'iyo chien. Tuko kwa broad base government, hapo ndio baba alituacha ama kutuacha. Nataka mweke kama ni broad base, tuone hapa. Ni broad base. Sasa wengine wale mawaziri wetu wako kwa broad base, wasikuwe na wasiwasi, wafanye kazi, waandike vijana wa chama, waandike wa mama wa chama. What we want to see is us doing what the right thing Baba would have wished us to do. So even as I finalize, we must remember, while we are in broad-based, watoto watu waende polisi. While we are in broad-based, wapate kazi zingine. That is what Baba wanted. That was why he gave 5 ministers wakae huko. Sine ukweli? Kata kamano, duond bura mar ODM okone jod bura mar UDA mondo kik donjre kod weche mag yiero madundogi kendo jopiny omi thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro giwegi. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Jopuonjre mag grade mar 10 chako donje skunde mag sekondar chakita 12 dwe mar achiel higa manyien. Ma oyangi kod jagoro mongiore migao mar somo Professor Julius Bitok manotwak e kinde yao kontina mag penj Kikuyu e kaunti ma Kiambu. Bitok okoni duoko mag jopuonjrego mowinjo odonje grade mar 10 dhi wuok chak dwe mar 12 ka bang' juma dhi yudo ka gise ng'eyo skunde magibiro riwore godo. Kaka yudhe moni laronwa, Bitok bende okoni ok gichan duoko piny omenda mar somo ne skunde. Okoni poni nitie lokruok sirikal biro lando. Juma mar adek nyaka ne penj ma KCSE chakre ayanga, kendo bende nyaka ne penj ma grade mar 9 KJSE aruma yanga e pachoka. Kawuono jagoro maongirore e migao mar somo Julius Bitok okoni jonyuolo winjo ikre mar rwako jopuonjre mag grade mar 10 e skunde tarik 12 dwe mar achiel higa mar 2026. Bitok mane twak Kikuyu e kaunti ma Kiambu oyango ni duoko mar jopuonjre gi dhi wuok chak dwe mar 12 ka bang'e ibiro ketgi e skunde kapok Januar ochopo. Expect that the results will be out by 11th of December, and we are going to do placement immediately after that so that they can go to senior school. Our plan is that we release the results for Kajasea on the 11th, and within 1 week after that, we do our placement, after which we expect them to get their letters before Christmas. And we expect them to report on the 12th of January. Bende oloso e wi weche mag penj mag klas 12 madhi nyime. Oyango ni gitemo keto weche mopondo mondo kik chenro mag penj e skunde ma mibadhi mag penj mulo rochre. Kata kamano singo ni duol matayo penj ma pacho kanek dhi golo ripot e wi penj ma higani, ripot madhi menyo ji kod skunde ma odhi ataro mar chike mag penj. But a few challenges here and there, but overall the process has been very successful, and that we are waiting for a full report which will be compiled in consultation with the stakeholders, and NEC is going to release a report very soon about what has happened. But overall, we have been able to deal with some of the small challenges we have been having on the potential areas where we thought there were compromises. Kalure gi weche mag omenda ma ichwal ne skunde kaka capitation, migao ni oyango ni nyaka sani pod ibioro omenda ma osebed ka ioro ne skunde, kendo somo pod dhi bedo nono kaka osebedo e skunde mag primary kod secondary. The policy on free education is still in place. The government has not changed the policy on free education. All our learners will continue enjoying free primary education, free day secondary education, and the policy has not changed. Let me make that very, very clear. We are still offering free, and there's no change in fees whatsoever. And if there will be any change in fees, which the government will announce. But so far, there's no change in fees. Starting 2026 and working very closely with Treasury, we shall be releasing our capitation on time. So I want to... Penj mar klas 12 rumo tich abich mar jumani tarik 21. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi kaunti Manyamira, MCA Ward ma Bonya Matuta Julius Matwere
ochwalo nyim od bura ma Nyamira paro kod dwaro mar thicho koe kom gavana e kaunti no Amos Nyaribo. Kano ochwalo nyim od bura ma Nyamira paro no okinyi ma kawuono. Matwere seo gavana Nyaribo kuom dhi ataro gi chike mata apisi kendo tiyo marach gi teko mare ma en tielo mar adek ma MCAs e kaunti no temo thicho koe kom gavana Nyaribo higni ariyo tok ka temo mamoko ariyo ne osegore Luanda. Remember, I wish to give notice of motion for removal of Honorable Amos Nyaribo, the governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. Number one, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And two, abuse of office. Thank you, Mr. Speaker. Ika hena par kura dek bang sa achiel nyakorom gajuang ma dhiambo chendo en rameny piny erokamano kuom medo kete Ramogi TV kapok oyo mokwongo. Nyar jaluo wacho ni entiere kodwa kendo wacho no jiwo rawere mane ogol e line ni oko ning'o wengegi maber ni kik chunygi jony sa Nyasaye sa maber mano molen Nyarongo ka entiere ongo. Newton Onjes wacho ni nen ning'o wang' mar pesa. Haya, eno bende mwalimu Quinta Budi wacho ni entie kodwa chenda. Witi Jarodi wacho ni omor kaka weche gichopo ne heyo makare en kanyo gi bwage gi Morris Okumu ngeno weche geyo ma winjore. Be eno Lewis Woda wa Siboda wacho ni gintiere Lokta. Baba Twins mar Onjinyo wacho ni weche gichopo ne Kisumu Europe ODM onego bede winjruok kod jotendgi nikech ng'ato ka ng'ato ka ochung' to wacho mopogore kod jowetegi. Ma en rameny piny kik idhi mabor. Neto kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Milome funde contractors gi agents duto Kisumo. Royal Mabati Factory Limited gwelo etigrok maonge chudo e Jumuiya Resort chieng' tich abich tarik 21 dweni higani mar 2025 kochakore saa 2 okinyi. Chopi iyud tiegruok manyasani, ing'e kit tatewa mantie rang'iny mamalo kendo iyud oboke mar yango tiegruok. Mondo indikri kaka fundi kata agent, di *455*8# ne mathuth. Gochnwa gi 0722 638 kata limbadwa ma Kisumo mantie Accra Street momanyore gi Paul Mboya Road, Manjit Building. The euphoria around town is crazy. Koro kwa kila mtu. Guys, Koro wanna sort all types of people. Mama mboga, Koro. Nduzi guy, Koro. Office lady, Koro. I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Download Koro and say hello to Easy Lending. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Are you a
Kenya government civil servant na uko na emergency, usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Machiegni kendo nyakwar mgajuang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Oyangore ni apaya maduong' Marironi, Nairobi Mau Summit biro chakore ayanga tarik 28 dwe mar 11 higani. Ma en okang' maduong' ahinya e sekta mar wuodhe Thurkae kaluwore ni apayano biro jiwo weche mag ohala e yimbo mar piny Kenya kendo kelo fuong'ruok ne dhogruok mar nyamburko ma osebedo kanene apeyni machopo kaluo gi imbo mar piny Kenya. Bende chieng' onogo ibiro chaka gedo mar apaya Marironi Mai Mahiu Naivasha. Jagoro monge ore bad migao mochung' ne ute tueche pacho kae Salome Biko koni achiel kuom chenro ma piny owacho keto mar bero ute tueche en jiwo wach mar somo e kind jogo motwe e jela. Kanoloso jela baridi mantie Mombasa bang'e awayanga library mageto jogo motwe jela no jatelo no koni jotuech bende ntiere kod ratiro mar medo tiegore lony mopogore kata ka gin e jela mondo megiyud ka ginyalo konyore ka gitieko tuech margi. Sir mar buge library no ne ochwalo gi riwruog Bohora Community makoni mano en achiel kuom gigo manyiso jogo manie tuech hera mondo mi chieng' moro gilok pachgi ka gisetieko tuech margi. This library will serve as a comforting balm for learning, for healing, and for self-discovery. And I have seen there are many self-help books, there are Qurans, there are Bibles, there are motivational books, there are academic books, there are novels there. So I encourage nyinyi wenzetu, tafadhalini, make use of this library. Murudi shule. Sasa mko nimeona kuna vitabu, kuna desks, kuna chairs, you have everything. And we will keep improving this library so that we improve it ndio mpate hata computers where you can do e-learning. Ndugu zangu waliopo hapa, maktaba hii ni kwa ajili yenu. Iwe mahali pa utulivu, kujifunza na kupata matumaini mapya. Kumbukeni, hali ya leo si mwisho. Kila kitabu unachofungua ni nafasi ya kuanza upya. Matumaini bado yapo na kesho inaweza kuwa bora zaidi. As we hand over this facility, we pray it brings learning and positive change to all those who will use it. Kwa the pili ba Matanzania jatan piny Matanzania Samia Suluhu Hassan olando joten migepe mage enyasi mano bage kar jot majaten piny Dodoma. Suluhu oyero Hamis Musa Omar kaka jaten migao mar omenda e kinde ma Anthony Mavunde gi Mohamud Thabit oyier kuom thuolo machielo kaka joten migepe mag mwandu mantiere buolo kod tudruok pinje maoko kaluore. Tok chendo maratipo manotim gi Gen Z kata ng'anyo maratipo manotim gi Gen Z ma Tanzania, Suluhu olando migao ma oyiedhe makoro biro chung' ne rawere kendo rango kaka ginyalo yudo tije mopogore opogore.
Wizara zetu kama nilivyosema juzi ikiwa na hutubia bunge kwamba tumeona umuhimu wa vijana kuwa na wizara kamili ambayo itasimama nao, na wizara hii itakuwa chini ya ofisi ya Rais. Lakini vile vile tumefanya marekebisho kidogo kwenye wizara ya kazi, ajira na maendeleo ya vijana iliyokuwa, kwa sababu vijana tumewatoa. Sasa tumeona kuna haja tuwe na wizara ya kazi, ajira na mahusiano. Na mahusiano maana yake ni kwamba atakayeshika sehemu hii ya mahusiano atakuwa na kazi kubwa ya kama tulivyosema, kufanya mazungumzo na makundi mbalimbali na wahusika mbalimbali nchini ili kujenga mahusiano mazuri, nayo itakuwa chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Wakayo machielo chendo ni mara manypiny Monica Kumu wacho ni entie Kario Bangi North weche gichopone makare gi nyamin mare mano nyakwara Gana eno bende Sara Singa nyakwaro Dongo wacho ni Kanyamkago weche gichopone gi gin bende yo mawinjore ochieng' jakadala ni Kachain bende. Ongwena Elias wacho ni entie paunde ge kadem podo wuoro mana kaka chudhe odonjore mbui Martin Migao marita kwe Kenya. Marariyo okwa mana jokanyo mag ODM ni auchwa tilorie mos kendo giket mana kwe gihera kod tiyo kanyakla mana kaka Jakom Raila Odinga ne opuonjo kaeto gavana bende okwayo gino gitim mana kamano mano kaka gavana ma Homabay Gladys Wanga wacho ne gibede tich achiel. Eno bende ote mar jalo Felix Ondeng wacho ni entie Kayode Nairobi weche gichopone gi Jawde Mario Nakoth nyaka tengi Mother Beatrice gi Mor Ramogi TV bende eno kanyo ote mano mara comedian na Hatha Otieno wacho ni entiere kodwa kachiel gi Mishi Trishi so ya Adventist Youth Choir. Aya uduto wacho ni Ramogi TV chopone makare kaka mano twak mara manypiny eno kantiro ganda marito nyakwaro Mgajwang' en twak mane wasingonu wadhibedo godo gi Toma Nduku bang' weche manyien kata kama wakayo matin kende waduogo kikidhi mabor. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi, ka timni rach to nyingi ema kethore. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Na mwanafunzi bora katika somo la hesabu ni Suleiman Yakobo. Bora kwa Kiingereza Suleiman Yakobo. Suleimani tena? Kwani huyu Suleimani ana nini? Bwana ni yeye. Kwa kila somo. Tulieni wenzangu. Mwanangu yuwajitahidi. Nami kama mzazi nina siri. Siri ni nice. Ninapolisha familia na hakikisha na walisha Nice Extra Premium. Ewe mteja, ufikapo dukani agiza unga wa Nice Extra Premium. Ugali wa Nice ni mweupe, wenye ladha tamu na huiva kwa haraka. Nazo chapati za Nice Extra ngano ni nyororo na tamu. Nao mchele wenye ladha tamu ni Nice Pishori kutoka Nice Rice Millers, Mwea. Bei ni nafuu. Ni ukweli, siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium.
Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds. And to the one who knocks, the door will be opened. Dial *860*413# to get verse of the day as your skiza tune. Emago mag tuke tim Kenya jotugo ma higni piny mar 17 biro molo he papa odiochieng' makiny piny mar Ethiopia e kinde ma koro gibiro rakore gi tim mar Somalia tuke mag manyo chiko tuke mag pinje Afrika. Timno maitayo gi kocha William Mulia biro rakore gi Somalia kiny kapok gitugo gi timbe mamoko e Group A kama oting'o jobag tuke gi Ethiopia, Sudan mamilambo kaachiel gi Rwanda. Group B oting'o joloch mokalo Uganda, Tanzania, Djibouti, Sudan gi Burundi. Kenya geto chope finals mag tuke gi mondo mi giyud thuolo mar tuke mag pinje Afrika. Malengo yetu kwa tournament ni kushinda tournament. We are really working hard to make sure we reach the final, and reaching the final already gives us a slot in the AFCON. So naweza sema sahi we are prepare enough and we are just waiting for Tuesday. Nasema itona ni platform poa kwetu si wachezaji. So wengi hatujaipata iko la pia national team ama ni kwanza tunashukuru God. Alafu tuna hope hii tona tutajisukuma poa itusaidie at least to go maybe professional football Mungu akisema, lakini sisi tunajipanga poa na coach yule amesema aim yetu ni kufika finali tubebe hata hiki kitu kiwezekana. Halap ma Atlanta Stadium piny mara Turkey biro bago tuko siepe kind joloch tuke mag pinje Afrika, Senegal gi Harambee Stars odiochieng'no makiny. Harambee Stars bwo kocha Benny McCarthy